Monj mar mineme en ginoero ma onego rang matut to kata kamano jokanyo mag thieth osejwang'e. Paro mopogore opogore e wi gigo makelo mineme osebedo ka ler ma ok long'o kata kuonde molil nyalo kelo nyuolruok mar mineme. Jalony e wechego eko mag thieth e migawo mar thieth e kaunti nieri ma Kisumu, George Juma, wacho ni mineme thoro bedo kuonde molil, gwenge manigi lowo mar lwala kata marakwar, kuonde ma koth ng'enye kod kuonde ma kuoyo ng'enye. Minembe ohero lowo makwar. E pinywa ni kuonde ma lowo kware, minembe ohero. E Kisumu County ohero area ma Nyahera to area ma Siaya be manigi lowo makwar ong'enye to gi loka kuonde ma lowo kware. Minembe be ohero kuonde ma koth ng'enye. Gi dho sungu waluongo ni tropical rainforests. Ohero be kuonde mipidhe rabolo kata kuonde ma rabolo tiye maber maber. Inyalo yude e lowo motwo motimo kuoyo to be ohero kuonde ma buru ng'enye. Koro minembe en gima lich ahinya. To e seche ma minembe omako kuonde mopogore opogore e dend dhano, giwach ni ponono omako kata tiend ng'ato, maybe ombong' tiende kata lith, lith tiende, be onyalo cause any form of disability e dend ng'ato kose ok onyale? Minembe komako kuondegi to nitie kaka onyalo miyo dhano asara maduong' maduong'. Gik monyalo timo ne dhano en kaka onyalo kelo gima iluongo ni adhola. Onyalo miyo adhola no kuot kata adhola no muoch. To e sechego ka in gi rem ahinya, onyalo miyi awang' mach. Gi dho sungu iluongo ni lymphadenitis. Onyalo ng'olo be dhano. Iyudo ka nyathi mathin maber ma dongo maber ma onego bed oliech kata olunga ma kiny koro tiende obam ma ok onyal go pi ok onyal go opira. To ka dipo oweye mok othiedhe piyo, tinyalo kata ng'ad gogno mar dhano, Nikech koro olokore gima iluongo ni bakteria odonjo e iye ma olokore gima wasungu luongo ni gangrene. Yani omiyo tie dhano koro to koro top. To gima lich ahinya be ni kama minembe odonje to korit maber nyalo miyo ng'ato tuo miluongo ni tetanus. E gweng' ma Ahero Tura ma bende en achiel kuom gwengego eko ma mineme nyalo bede, ne waromo kod Joseph Onyango ma jahigni 41 manobedo kod mineme chakre tinne, to kata obedo ni jonyuolne notemo matek mondo gikonye e tieko minembego, notamogi wach ma omiyo odong' kod ng'ol kendo ok onyal dhi mbele kod sombe nikech rem mane en godo. Tuo mane nokelona sidano ne en tuo mar mineme. Ne en tuo mar mineme no, to kuom hawi maber an to aneno ka Nyasaye norita nikech mineme no en ga tuo ma awinjo ni onego nyaka ng'ato moter nyaka e lowo. Koro kuom hawi maber an Nyasaye orita maneno ka okura mana alamo Nyasaye kendo aneno kaka na kinde kaka nasiko nalamo Nyasaye no naneno change. Mano neno kawuono atimono. Emomiyo ineno ka koro sani anyalo mako gari, anyalo riembo pi. En mana ni kane achakre nawinjo ma kane ne en matek. To be nimanyo thieth manochaki no? Be nidhi manyo thieth? Sama nochaka no, noyudo ka ne an e sikul, to jopuonj nokawa ndalo moko motera kama iluongo ni health center Mahero. Mane gimanyona yedhe moko, nikech sama ne gitera to ne girudho ga gigo eko, irudho ga, nitie kidi moro mirudho ga. Kasto iketo yath, to nitie yath moro mane giketo to itimo ang'o? Iwacho ni negogi. To ne watimo, notim kodgi gi kinda kamano, to kane ang'iyo gigi to gigi ne rumogi ne ok yot. Koro ang'e ni Nyasaye notimo ang'o? Nyasaye ema nokonya nikech nalamo Nyasaye nikech kata yath no itera to kotem ket yath ne ginyalo chango within kata 1 week. Tapo mana ka gigo chak duogo. Koso tieko somo nikech rem manokel kod mineme ma bende notamo Joseph wuotho, koro omiyo otimo tij dhiro pi ma bende otimo kata obedo ni owuotho koling'o kendo kinde moko bende en kod rem mang'eny. Bende kang'iyo gi ka tuoni, fact nodhi affect ngimana. Nodhi olalo paro mar somo. Koro kang'iyo to ayudo ka mano e kama ne odhi owito ang'o? Owito go paro mar somo. Somo to nasomo da adhi mbele. To naneno ka gino nodhi owito riekona moko. Ma koro ne an ng'ama pache koro kata ka somo buk nikech sama gigo ne rama kata buk onge time mar somo. Samoro inyalo somo to dendi kende rami ma kata inyalo bet go piny somo tani. Koro gino nodhi olalona rieko moko mag somo. Kopogore kod tielo ma mineme thoro mako kaka nomako mar Joseph bokelo ne ng'ol, jalony e weche mag thieth George Juma wacho ni mineme bende nyalo mako kuonde moko e del kaka ng'ut dhano, lith tielo, ombong' tielo e kind kuonde mamoko e del. Koro kuonde ma minembe mako go dhano chal kamae. Ohero lith tielo, seche moko onyalo mako ombong' tielo, seche moko be omako nyai tielo, seche moko be onyalo mako lwedo, seche moko be onyalo mako okumbo mar dhano, to kodhi ahinya onyalo mako ng'ut dhano, to sianda dhano be onyalo mako moloyo joma nigi gima iluongo ni disability kata joma ong'ol kata nyithindo ma tugo duk ei buru onyalo mako siandagi. To gima lich mogik ni minembe be kodhi ahinya to onyalo mako koda duong' dhano. Migosi Juma bende wacho ni minembe thoro mako nyithindo matindo mathoro tugo e buru kod jogo moti manyalo yudo pek keto ler e alwora ma kuonde ma gidake. Ata malo ma 80 mar nyithindo be inyo yudo tuo mar minembe. To yie nyithindo yudo tuoni ne wach kitgi mar tugo. Nyithindo ohero tugo e buru, nyithindo ohero mulo buru, to mano emomiyo seche moko giyudo tuo mar minembe. Minembe be ohero mako jodongo. Jodongo moti iyudo ka seche moko gidak mana kendgi ma onge ng'ama gidago butgi. Koro ei dak ilano iyudo ka jaduong' ojony ma ok onyal ywe ode maber, koro ode no mako buru. To seche ma ode omako buru, buru komedre ahinya to minembe nyalo dak e iye. Ae bang'e to minembe make. Mana kaka tuoche mamoko nigi ranyisi, minembe bende nigi ranyisi kaka tielo mailo, rem malandore kama osebedo ka ilo kod adhola mana kaka Migosi Juma pimo. Mokwongo ibo yudo ka ng'ato winjo ka sama odonjo chal ng'ama ochuo gi sindan. Iwinjo ka gima sindan moro ochuoyi kata kudho moro ochuoyi. Mano sama odonjo ei dhano. Ae bang'e kama ne odonje no chako ilo. Sama kanyo ili, kaka omedo dongo iwinjo ka koro idwa guonyo kuondego, kuonde modonjego. Iwinjo to sama iguonye tiwinjo mami milimili. Kaka imedo guonye to kaka omedo dongo okelo chopo kama koro olokre size mar oduma. Koro ochako bedo gima remo. Okelo ni rem ma ok inyal nindo gotieno. Gi dho sungu iluongo ni sleepless nights. Minembe be miyo ji gima iluongo ni stress. Ka in gi minembe, ka in nyathi skul ok inyal kata somo. Pachi te iketo kuom minembe no. Gie seche gi eki, Migosi Juma wacho ni ok onego bed ni nyathi bedo gi ng'ol nikech minembe kaluwore ni sirikal osechako chenro mar konyo jogo manigi minembe ka bende okwedo yore machon ma bende ji ne tiyo godo e kolo minembe e dendgi. Ka dipo mako ng'ato, gima ikuongo tim, adwa chako gi kaka ji ne time kinyaluo. Gima ne ji timo, ji ne kole ka gitiyo gi kudho, jomoko ne tiyo gi yien mabith ka gikole, to jomoko be tiyo gi hairpin. Moko be tiyo gi pin moro miluongo ni safety pin. To jomoko be nyalo kata tiyo gi sindan mar tweng'o ka gidwa kolo minembe. To ka nitie makas machiegni, Jomoko be tiyo gi makas mar ot mitiyogo e ng'ado otese kamano kamano. To sama gitimo kamano to lit ahinya molo kuom nyithindo. Iyudo ka nyithindo ywak to makosa ma okelo ni iyudo ka komako ji adek to ji adekgo tiyo gi sindan achiel, sindan mar tweng'o. Koro mano nyalo lando tuo kaka tuo ma sani waluoro miluongo ni ayaki nyalo landre sama ikolo minembe. Onyalo lando tuo mar remo miluongo ni hepatitis B to gi machielo miluongo ni hepatitis C. Koro wahinyo wacho ni ka minembe omako ng'ato, sani wan gi coverage miluongo ni universal health coverage, ng'ato onego bed tidhi e osiptal, to kidhi e osiptal, jo osiptal, joma tiyo e osiptal biro tiyo gi miluongo ni surgical sterile instruments. Gin masinde mag osiptal ma ikologo minembe morit maber ma ok nyal lando ne ng'ato tuo moro amora. Ae bang'e titimo ni dressing kose luok kama adhola nomako maber. Paro mar ni minembe en mar anyuola kata gino mohoni kaka mar Joseph nigodo osebedo mang'eny, to Migosi Juma kwedo wach makamano kowacho ni adier ewi gigo makelo minembe. Anyalo wacho ni mano en aena paro ma ji oketo e wigi ni joka ng'ane nigi minembe mar anyuola. Aparo ndalo machon natiyo yo Gem to ne nitie mieche moko ma gima kamano be timre. To gima ang'eyo ni jopiny kofwenyo ni nitie dala moro ma minembe ohero, gima onego gitim, jopiny onego oriwre ma gikony jogo. Nikech ibo yudo ni thoth joma iwacho ni gin koth minembe gin joma odhier. Tek ahinya mondo iyud ng'ama omewo miwacho ni koth minembe. Koro idwa ni ng'atilano ji riwre ka dier ode ok omuon timuonone, to ka en ot od lo, seche moko be ji nyalo riwre to gitiyo gi owuoyo mar dhiang' to gimuono dier ot gi kor ot maber. Aluora mar dala ilano idwa ni mondo orit maber. Ka nitie ka otimo buru tinyalo pidh kata lum mondo koro minembe kik yud thuolo mar ae lo to donjo ei jogi. Ne Lolwe TV kowuok e kaunti ma Kisumu, an Joyce Oduor.